Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Najera Malolo TV kamora mora maintie amosi niyo imore kabende odiochieng' makawuono wamolo kendo e dala mar Dunga Beach e Kisumu kama bende arwaki ni machiegni e chenro wa mapile mar Ohala Gerruok kabende madatai en an Millicent Adhiambo. Mana kaka Ngeso mamoko mosekadho goeko arwaki ni wapuonjre apuonja e yore ohala mopogore opogore kabende an kod wendo mabende wadapuonjore go kaendi. Amiye thuolo mondo mi onyiswa ni en ng'awa gi kit ohala mabende otimo. Machiegni wendo na makawuono. Erokamano ahinya. An iluonga ni John Steve Okumu. Atiyo kod gik molos kod Lwedo. Yes. So atiyo gi water hyacinth ma iluongo ni jomoko luonge na mosi, jomoko luonge ni Ford. Mabo osebede e shida kabisa, osebedo gi chandruok kabisa e nam Lolwe. Koro watiyo kod, aloso kod earrings, aloso kod bege, aloso kod trays, baskets, gik mopogore opogore. Then kwachako ariwo gi mago nitie gik moko ma wachako watiyogo. Watiyo gi kitenge, waloso kod lewni, gik mineno kaendi gendi. Yes. Yeah, koro kamane kaka wadhach Turkani. Asante sana. Owandi ni endi bende nitiere nying mimiye makata ka ng'ato dwaro loketi kuma intiere to wacho ni adhi ka Steve kama utime atwak lakini odo ande no iluongo kamae. Wanda ni luongo ni en gi nying mar Dunga Community Eco Crafts. Yeah, and name and nying mane search mo mia ni mane nying will be approved. My government on Yes. And ase register and kodo tiko ma registration ma certificate tiere kanyo endo. Yes. Ma nyaka government mar Kenya ng'eni nitiere business miluongo ni Dunga Community Eco Crafts. Asante sana. Koro ne jaera Malolo TV winjo ni kidwaro gigo molos kod lwet dhano kata artwork motigo kod mo olos kitiyo gi Ford kata water hyacinth gi dho ngere inyalo biro Dunga Community Eco Work. Asante sana dhi mana nyime Steve. Ohandi mar Dunga Community Eco Work ni chake karang'o? Dunga Community Eco Crafts koro osebedo nachako gimoro higni 10 mokalo. Nachako gi tie yien. Yes. Tie yien mineno mbele kanyo no. Tie pik ma pi goren. Achako loso earrings gi kombe. Yes. Gi mesa. But atima generally furnitures. Seche moko be inyalo lunga e ot atimo some artwork e ot, anyalo timo curtain box, anyalo loso lampshades, anyalo timo achiel ariyo adek moko e ot kanyo gi water hyacinth kata mana gi amosi mowuok e Lake Victoria. Higni 10 mosekalo mokwongo nosebedo tich matek kabisa mondo mi koro abet e ot mantiere ni endi. En ni nyaka itim matek iwuoyo maber. Yes. Bedo ng'ama jambola, then ibedo ng'ama ohero tije kabisa. Yes. Yeah, nikech tich mokwongo nasomo natimo motor vehicle engineering, but naduga realize ni tija ndika seche moko ok dhi na maber ahinya. Koro mano mineno kana neno ni ber mondo akaw tich ma andikora godo ki an awuon be anyalo bedo kod platform be anyalo ndiko go jomoko bende, then I create tich bende ne jomoko. Yeah. Koro bed ni tija ndika nok dhi kodi maber. Mane gima nojiwi mi ichako tijni koso ang'o mono omiyo ibedo motivated ni an sani adwaro wera gi automotive engineering mana timo chaendi adachako tij artwork to katiyo mana gi amosi mowuok e nam Lake Victoria. Mokwongo nondika Rallytex company, Rallytex Motors nitiere Kisumu kaendi. To atiyo kanyendo kuom thuolo mar mokwongo abedo attachment mar higni 2, then atiyo kanyendo mar higni moko 2 kendo. Yes. Koro naneno ni tich ng'eny
lakini yuto bedo matin kabisa. Yeah. Mane umeonamwa ni then kasi chande ngini tiyo under tight restriction. Ntie samone kubeni donje teach. Then yudo ni nitie samabone kubeni uwoke. Yes. Manyiso ni it's proper under someone's instructions and under someone's restrictions. Yes. Koro neno ni kane ber to abeda nikian nikech transport magola kanya kai kambi pesa ngeny lunch poka chamot madake poka chula. Koro yudo ka dwe rumo tan gi gowi aonge gi yuto maber tatiyo matek. Koro aonge kod thuolo bende manyalo yweyo manyalo dhi kata lem aonge kod thuolo ma anyalo timo godo limbe bende osiepena kata ne wede. Koro neno ni ber kabisa mondo mio atim arts. Yes. Arts kata kana ntiere primary nagoroga. Yes. In fact ntie japuonj moro managoro kani pod asomo kamwala primary school Rakwaro kocha chande South Nyanza. Yes. To namor godo kabisa mano mia some small tape. Yeah. Mana akonyera godo chulo school fees mara class 8. Yes. Yeah. Koro nanono ni apara ni to art en gima naero. Koro eri gima nyalo timo mondo mio oduog creativity na mara mana ntiere godo kata primary school. Yes. Mondo mia aduoge mondo mia keto bed moro ma is alive, yeah. Yes. Koro naparo ni water hyacinth is the best thing, and it's the best thing to do with nikech en chandruok e nam Lolwe. Mar ariyo en gima kata kitiyo godo to akonyo control water hyacinth. Ok ni alosa mondo mia at the end of the day abed called product, but the greatest impact en here water hyacinth bro bedo controlled koka kwayo pesa from the government. Yeah. Mogik eni abro keto chiemo mesa. Yes. Pero kamano inyane ja neno Lolwe TV kaka iwinjo ni gigo mang'eny nitiere mamiyo ng'ato nyalo chako timo ang'owa chako ohande owuon. Mana kaka Steve osewacho kendi en nochako nikech noyudo ka notiyo mang'eny lakini yuto ne ni piny. Then thuolo bende ne en go mana matin makata kanisa no konyal dhi. Mano bende manoneno ni mondo mi oyude kata freedom mar wigo ne Nyasaye kamano kuom ngima mane omiye. Noneno ni mondo ochaka oti kod were mane omiye kata creativity mane omiye e yor tiyo kod gigo miloso kod lwet dhano kata artwork mong'ere gi dho ngere. Wadhi mana nyime katelo mokwongo kaendi aneno ka saa chiegni maromo lakini kapod adhi nyime Steve ni chako nade ere kaka ni chako to ere kaka ni discover nikech ni chako gigoro ni discover Ford kata water hyacinth kata mosi ni nyalo tiyo godo maber mi los godo gigo ma ji nyalo tiyo go e udi kata ngima gi oko kaendi. Okay, water hyacinth kidego endo nopongo nam kate. Nikech natemo lupo matin kana sewe tich kocha chande. To bang'e Ford nobiro moloro ka. Yes. Koro onge jalupo moro amora mane nyalo yudo thuolo mar dhi nam mondo mi odu kod rech kata yudo yuto mare. Koro nabet piny mos nikech nitie jowetewa moko mabet tiyo gi water hyacinth. Kaka jo Kik ne tiyo kode, then nitiere Zingira Kenya bende ne tiyo kode. Koro ambe nabet piny ai kibinafsi anawuon kaka Steve. Ere gima nyalo timo mopogore gi ma joka timo. Yeah. Ere gima nyalo timo mopogore gi gima jomoko timo. Ka jomoko loso baskets. But ere gima kata ka products na okete mesa, product mowuok Zingira kata mowuok Kik koketgi kama ere gima nyalo ng'eni ma wuok Dunga ir Steve. Yes. To ma wuok Kik to ma endi wuok Zingira. Yeah. Koro manendi nyaka na identify ni ang'o mokendo manyalo tiyo kopogore gi hyacinth. Koro aneno ni ber mondo ati gi jwala. Yes. Jwendi ni yudo ni kapok atiyo gi baskets, nitie baskets maloso ka tiyo gi recycled ni polythene bags. Nitie bende matiyo gi polythene, I mean the recycled clothes ma bende I blend kod water hyacinth. Yes. Then come out a product ma unique kabisa. Yes. Yeah. Pero kama na inya to koro iye kaendi gigi timo mana kendi koso nitiere ng'at machielo ma bende ukonyoru godo e loso gigi. Okay, iye ka te nitie gik maloso kenda. To nitiere gik ma ok anyal timo kenda. Nikech yudo ka seche moko demand is so high. Yeah. But supply seche moko bedo piny. Koro nitie jok matudura godo. Mano me koro kana chako na wacho ni achiwo thuolo mar boost other people's business kata ohandi ni mag jomoko bende.
Ka nitiere gik ma onge godo kaendi, akawo kuom jomoko mong'e time maber. Yes. To en gima dwarore e chiro. Kasekawo tabiro tause, then achulo jogo pesa. Kata achulo gi pesa already, chuth. Seche ma akawo gigo endo, then kabiro kaendi tiyudo ka aketo nengo mamalo matin mondo mi amba ayud ohanda moriwi. Yes. Yeah. Erokamano Nyato, koro ka watieko tielo mokwongo ni daher mondo mi inyise janeno ni gin gigo mage, mwandu mage miyudo Dunga Community Eco Arts ka Steve kaendi. Gik minyalo yud kaendi Dunga Community Eco Crafts mokwongo en mokwongo kaka gik makete ng'utagi maendi en bracelets maloso gi sufria gi leather. A blend sufria gi leather maendi to atiya gi weyni. It's a recycled glasses mineno ma owito gi akawo tarudho maber gi sandpaper aloso godo necklace aila nini. Koro mae gin gik moko malight makata ka wendo kobiro, nikech nitie welo moko mok dwar gima pek, oting' kom odhi go dala, oting' mesa, apana, nitie jomoko madwaro gik moko matindo. Yes. Apart from that, nitiere mesa kata kombe kata gik machalo kaka kabat, furnitures in general. Nitie jomoko makoro ma thuru kae, jomoko a Mombasa, jomoko a Nairobi, jomoko a Kisumu ka gisichiwo order margi, waloso negi kaso chiwo free delivery. Yeah. So long as no wasewinjore maber kabisa. Earrings nitiere kanyo endo be kineno gi gina gik ma kata the simple box ma loso gi hyacinth gi recycled papers kaka ineno gi no endo. Then nitie lewni gi bege, nitiere baskets ma yudo trays kanyo mani koro trays customer mono donjo nyoro mano kawo gi te. Masani koro I need to make nego kora los products moko mang'eny kabisa. Yes. Mag water hyacinth. Yeah. Gi watiyo kod gik moko mowito kaka the coconut cover. Ineno ka nitiere necklaces kanyo maloso gi coconut cover. Yes. Yeah, then nitiere shells ogonglo mowuok e nam chumbi gimaloso kod gi necklaces kanyo, nitie open shoes. Yeah. Erokamano ahinya, aneno ka bende Goro bende. Yeah, gimoro elano mano picha na nawuon. Koro ka ng'ato dano time pencil work, watimo gimoro elano endo. Then with a unique frame, ok mar bao but mar leather. Yes. Gig ma joma mine dusre ba neno ka kani mage bitimo? Yeah, part time seche moko iyudo ni kiloso product, seche moko ka chiro tin take time mondo miyo gidhi. Yes. Koro aneno ni mondo miyo ayude kata mana daily upkeep mapiyo. Yes. Gik joma mine ga anyalo loso kogno, an gi human eyelashes ka, affix kogno bende kaendi. Nitiere gik mang'eny kabisa ma timo mago mag kogno, anyalo timo makeup, atimo gik mang'eny kabisa. Sawa, mana kamano ka kisaneno noendi janeno Lolwe TV gi thuolo ni endi wadhi e yueyo matin ka wadabilo pimoro matin. Kik idhi mabor kete mana kanyo ka waduogo bende gi puonj mogunda geno ni kama wachope no endo nitie achiel ariyo adek misekwanyo, kete mana kanyo. Kamano. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Chiegni
kende telo mar ariyo mar Ohala Gerruok kaendi kaka kawuono bende kaka wasewacho chien kanyo ni wan kamoro ni Dunga Community Eco Craft kama bende wuoyi matin miluongo ni Steve kaendi osebedo ka tiyo kod were mare kata creativity mare e loso gigo mopogore opogore ka otiyo kod water hyacinth kata Ford kata Mosi mano mowuok e nam chumbi ma pachowa kaendi. Wadhi mana nyime ka wapuonjore arwakeni machiegni kendo e chenro e telo mar ariyo ni endi. Machiegni kendo Steve. Kamano seche gi endi ka koro wadhi nyime adwa ni wachaki nyisa ni ere work schedule kaka ipango odiochieng' kodiochieng' your daily work schedule. Ichiewo gokinyi to kae michiko koso nitie gino mikwongo idhi timo koka ichopo kaendi. Kan ka chiewo gokinyi mokwongo ahero lemo. Kaselemo to amadho gimoro kata gimoro manyalo sae bondiye. Yes. Then kasetieko mano endo. Yes. To arwaka maler tabiro office kaendi. Yes. Koro kasebiro ka tang'iyo ni ang'o manyalo timo kaka seche ka Ford ng'eny ka to achako gi harvesting. Kase harvest Ford to amoyogi mondo mi gituo. Kase moyogi amoyo kanyo then anyalo duogo iye katimo gik moko be karito customers. Erokamano ahinya. Koro wang'eyo ga ni ande janeno mar Lolwe TV ni kapok ng'ato ochako ga ohala to ochako ka en kod target. To target moro amora ka ng'ato oketo nyaka otimre nade nyaka make sure ni o reach target no. To ohala bende kapok ichako ing'iyo ni ohala ni kachake donge nitie kaka obro konya to bende gino bende ma watime piny kaendi onge bende maonge kod ang'owa kasoro kata challenge moro amora. Tabo chako kod challenge mondo wang'e niya Dunga Community Eco Craft kaendi Steve osenene challenge mage. Steve, challenge mokwongo ka daher mar wacho en ni sana gima tiyo godo ahinya en Ford kata water hyacinth. Sani kineno ka tido ko onge nam ler kabisa. Seche moko nyalo chopo kata mana next week tido ko pong kaendi. Koro ido ni raw materials okwayud e mapiyo kaka dwarore. En gima onge to seche midware kabisa no be onge. Koro ido ni yo mane alan mondo mi overcome godo mano endo. The challenge no en seche modonjo mang'eny no harvest mang'eny then akete store. Mondo mi koro kata ko onge to at least it can make my work easier. Anyalo neno kadhi mbele kod tich gi chenro mara matin. Sawa. To koro wang'e maber ni corona pod nitiere kata sani en ni umbe ok ng'eny ahinya. Donjo ne e pur kaendi be nitie kaka norocho tiji kata noduoko tiji ni chien. Nitie kaka no affect yo moro amora. In terms of nyiewo mara na wuon kata mana e uso mara en seche ma welo donjo kore ka uso bedo maber kata ko anda bedo maber. To seche ma welo ok donji tedo ka nyiepo bedo piny. Koro sani endi yudo ni corona o affect kabisa nikech nyiepo ni piny sani endi welo kuothi sana international tourists, local tourists yudo ko giwuothi to chiro bedo matin kabisa. So wazungu gen jomoko ma generous inyalo donjo ni to promote then onyisi ni keep change. Erokamano ahinya. To koka pod wane challenges be nitie challenge moro mane peka mano sebiro ni e yor tiji kata line mar tiji mar Eco Craft ni endi ma iwinjo ka igombo loro dhodni matin. Pek masana neno mogik en sani endi Kisumu County kapok adonjo kuom Kisumu County ma plan magin godo e Dunga Beach kata Dunga Community kaendi. Where we politics matin. Ndalo ma politics okelo yamo marach kata okelo muya marach e thur kae to iloro duka kende idhi ot kabisa nikech itiyo kaen kod luoro. Inyalo kata mana loro dhot ok ni nyalo jaloro ga dhot kata uk mondo mi adhi bedo nikech king'iyo tan kucho chonde iro dum gik moko timore dhano go koko koro onge ng'ata manyalo chopo kata mana kuma wantie. Koro politics en gima rach kabisa. Then mogik en sani kaka itimo planning nosetem planning mar Dunga Beach to Kisumu County aparo ni ogiikore mondo miyo giti gi jo community in hand. Mondo jo community be ging'e ni community gin lal mane ma gidhi
seche mag dhi biro timo mukruok ma kaendi niendi kata en ber mane ma jo community dhi yudo developments ma dhi keto bang' muko. Yeah, koro mano kwa nyalo ng'eyo to nyalo moro kabisa, but it's also another challenge. Yeah. To ere kaka i overcome challenges gi nikech ikwano gi kanyo mar politics amimuko, ere kaka i overcome gi niwach ni yawa kata obedo ni tek kamaendi we adhi nyime atwe ukanda amed rido mondo mi atimre nade amed konyora e yor tijani. With politics kaka wa overcome nitiere gik moko ma job piny madala kaendi giendi nyaka losi. Mano mineno ka ne nyaka nyiew. Mano mineno ka ne awacho ni our target oken international tourists Kenya. Kastembe wa matut gin mokwongo gin jodala, the local tourists. Nikech ka seche mauso locally to we local the international tourists gibo biro locally ka to gibo yudo gik maloso. Otherwise ka pona ka opachate market ne an kora mondo mi aus mane mbui aus mana kure malo endo the local people ok biyudo gik matimore na gik maloso. Koro seche ma jogo ko biro to jo piny kaendi pod nyalo biro manyiew kata bracelets gin gik ma very cheap. Ng'ato nyalo biro manyiew kata mana open shoes nitie kanyo ng'ato kata piny tek manade to wuotho gi tielo no tek. Koro kama ne doka ka survive, lakini seche ma piny oyawore ma welo mamoko ko chako biro to wanyalo move on maber. Ero kama na nyama nyaka kiwinjo no endi osekwana achiel ariyo adek maembe okadhe nikech ing'eyo ni ande ohala kata tich ka tich nyaka ibed ni in kod achiedh nade ma ikadhe, to ka in jasiniani ka in jakinda ok inyal we wandi puodhi bo manyo yo miluwo ma imedo ting'e go malo. Wadhi mana nyime. Steve, gie thuolo ni endi nichako king'e ni sama itiyo maber kod were ni mar loso gik moko gi lwedo ni endi nodhi kelo ni ber maber e ngimani kata benefits mwang'e gi dho ngere. Benefits mage ma ecocraft ma Dunga community ni endi osemiyi e ngimani nyaka nichake ka niweri gi kuma nondikie? Mokwongo benefit maduong' ma tijani osemiya en ni omiya connections. Nitie seche moko ma kata mana professor nyalo biro okasoma somba ok neni mala ahinya. But ka bet piny kamoro kaloso mesa gi Hyacinth, professor nyalo lungo kata mana students ge magi bet piny kuma bede no endo. Then ginyalo learn gik moko kowuok kuoma. Koro ng'ini kowuok kuom kanyo endo asebedo connected tayari. Tijni osemiya sichiemo nyaka gi our former governor e mesa chiel rango mana sichiemo godo ka. Then CS mar technology Joe Musheru beno sichopo nyaka Dunga kama mago kod picha mobedo gazetted. Koro osemiya connections mang'eny. Then mogik kada wacho ni yuto be osebedo na yo makare. Nikech seche miloso giri kendi to enjoy yuto mopogore ng'at moro motimre nade ng'at mondiki. Koro mano osebedo na maber ahinya kabisa. Then nitiere mor mara matut ahinya ni asepuonjo joma moko. Asedhi Nyakach apuonjo, asedhi Siaya asepuonjo about water hyacinth products kata mana Dunga kaendi giwegi jo community nyalo bedo na joneno ni wasepuonjo ji mang'eny kaendi. En mane nyalo puonjo ji 10 lakini ji ariyo kende man kod interest odhi mbele gi tijno. But mano bedo mor na kabisa. Ero kama na inyagi e thuolo ni endi da mondo mi ikawe thuolo mondi advice janeno mani ni sani nitie jogo mabende samoro ndikgi to gi experience challenges kan giko to kaka giwuogi gichako ohala margi gi owuon tamogi. Bande nitie jogo mabende gionge tije lakini gigombo chako ohala to yo magilude tamgi en puonj mane minyalo miyogi? Okay, andaher mar nyiso jawinjo mar Lolwe TV wach mokwongo ni tich en tich. Kato bedo mani somo nyaka no school ahead. Chakruok mapiny. Nyasaye ohero chakruok mapiny. Kore ka bang'e oting'i malo mos nyaka chieng' ichope kiwango moro ma imbe chieng' moro nyalo timo neno mi wach ni kama kaka nachako. Then mar ariyo kato bedo mana ni tich pod onge ng'i gimoro minyalo timo. Ohala en gima ber jawinjo marwa. Nyalo ng'iyo gine bathi kanyo endo nitie gik mang'eny kabisa minyalo timo manyalo miyo ng'at moro mane ni mabor identify
ni in ng'ata achiel kende manyalo timo gine ende gweng'no endo. Yes. Koro para nitie ndini mang'eny ma ng'ato nyalo timo, lakini wiki kuod gi timo ohala. Obedo ohala marach, obedo ohala maber, gima dung' modhi kelo ni en pesa. Yeah. Tekni yudo pesa gima dung' ni yudo yuto yo maler mokikwalo kimang'ato. Erokamano ahinya gi thuolo ni janeno mar Lolwe TV. Aneno ka bende sawa osekomana rumo. Daher mar miyo Steve thuolo mondo mi ochiwnwa yor tudruok mare kaka inyalo yude kata ne jogo magombo lalore kode matut bang' ka show oserumo. Steve, gi thuolo ni endi nyalo chiwo yor tudruok mari, namba ni mar simu, kaka iyudi e mbui, kaka ng'ato nyalo nwang'i kae. Namba na mar simu jawinjo marwa en 07 1 2 2 1 abich abiriyo kenda abich abiriyo. Achaka nuoyo kendo. 07 12 21 57 57. Yes. Inyalo manya bende Facebook page mar Dunga Community Eco Crafts. Search Dunga Community Eco Crafts and Facebook page. Idhi yudo gik moko duto te mwaloso nitiere kanyo endo. Inyalo yiero kata furniture, obed kom mar chunyi, mesa mar chunyi, duto te gin kanyo endo. Kiseyiero then ikola gi namba mawacho ni no endo, to wanyalo loso ni kata wanya deliver ni kuma intiere no kwasewinjore. Erokamano ahinya janeno mar Lolwe TV. Ago erokamano ne jogo mokawo thuolo margi mobedo kodwa e chenro odiochieng' ma kawuono. Ageno ni nyaka nwachake telo mokwongo kod mar ariyo ikwano puonj mopogore opogore kokadho kuom Steve, mana kaka owacho ni kik wi ng'ato kuodh go ohala moro amora. Wi kik kuodh go ohala, ng'i alwora mari ni en ang'o minyalo timo, to kapo ni sa identify giminyalo timo no endi, gino time kikete chunyi, rite tihere, mano to ngimani biro dhi mbele. Mana kamano, ago erokamano kendo ne jogo mane wan gi chendo waro Ngeso manyien. Nyinga ne Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda.